Matime rach. Gichamo rech manumu. Nikech ng'ato wacho ka ni kose wang' rech, kute gi onego bed ni tho. Dhano moro timne rach machamo rech manumu ma koro bende nyalo miyo tuo ma kama bende bedi. To bende nyalo landre kowuok kuom achiel kodhi kuom jal machielo. Ma kama bende isewacho. Kinyalo mana tiekonwa gi mano ka watieko chenro mar Rameny piny kawuono. Erokamano, dhano moro be nitie matimo rach machamo rech manumu. Rech manumu tene rech moko chiek maber. Mane rech manumu. Otede to en garaka. Okawo rech okete mo. Ogo chachar kono katoke no oselokore to iye oko chiek. Okawe ochame. Tene rech chamo rech no manumu. Mok undercook. Tuo ni nyalo wuok kuom dhano to chak donjo kuom dhano. Kendo nyaka e osiptal magwa. Inyalo yudo kidonjo osiptal ahinya joma mangi tuo mar diabetic mangi adhola e tiendgi. Sama gibiro to tuo no inyalo yudo kowuok kata joma nigi adhola onyalo wuok e lowo kama ne entiere kata with the contact gi lewni mane orwakogo to chako wuok to chako donjo kuom ng'at machielo mochako kel tabu. Wachna mogik ma an godo na kwayo the 5 counties ma en Kisumu County, Homa Bay County, Migori County, Siaya County, kod Busia County. Magi counties wa ma enjoy legwa mar Victoria. Wawuoguru kanyakla monde wachuru wach mar One Health. One Health ne kawuoye to tingo ngima mar dhano, to tingo ngima mar le, e le ka akelo nyaka rech. To tingo nyaka environment marwa. Erokamano. Agoni erokamano ya Dr. Sila kumido thuolo matwa kod odhiambo ma kawuono.